Jogo manie sekta mar pur, limbe to kod ohala Mombasa koni gidwa tiyo gi thuolo mar nyisruok madhi nyime Mombasa mar lero kenge magiketo mageto kelo lokruok kendo bero uchumi mapacho kaendi. Apisa maduong' e migawo mar limbe Mombasa Polino Ginga koni gipogore gi wach mar welo timo limbe kuonde mopogore malombo wang' gigeto nyiso kido to kod timbe dhoudi mopogore ka achiel kod tuke mitime dho wedhe kod nam mar lombo welo. Jogo manie sekta mar pur kod ohala bende jiwo rowere mondo donjre pur kod pith ka gitiyo gi lony manyasani. Because we know that coast is a holiday basket for our people. They really need to come. They come and visit the stands that are there. Every institution is here, be it agriculture, be it financial, so that they can learn and also to interact. The theme of this year is really good because it is emphasizing on the climate, and therefore it talks more or less about smart agriculture, which means that the traditional agriculture is now supposed to be changed with the modern agriculture. And that is what is really needed because food is the backbone of any economy. So where food production is good enough, it makes the country to be stable. Nimeona hapa kilimo kimenifurahisha sana. Ni kama mambo ya mahindi na matomato. Yamenona na sukuma sana. Iko poa sana. Biashara hapa imebamba moto sana. Biashara ni nzuri sana. Natarajia kuuza sana. Kama tuseme leo nataka niondoke na kama 10,000 hivi.